Jaod bura malugari nabi na bura o chako chenro mag kony jomatha mag kuong' maok opuodhi chako weche ohala kaka yorno mar konyo tieko weche mag kuong' maok opuodhi ne jodak e gweng'no kane oloso e sikund sekondar ma Mafutu chenro mar pogo basari ne sikunde mopogore opogore. Na bura wacho ni obok kod kwan mamedore mar jogo matiyo kod kuong' maok opuodhi. Na bura koro dwaro mondo apisas mag arita mondo oti kamoro achiel mar chiko chenro go mag kuong' maok opuodhi ka bende ne olero bwok mare ewi medruok iye ma ohiwe e kar chung' od bura no ka koro ojiwo jonyuol mondo obed motang' e weche rito mag nyithindo. Wa serikali kuhusu ulevi na bombe haramu. Area hii. Chief, chunga hii ziende na wewe. Chunga iziende na wewe. Na wewe mzazi, nilisema hapa kama wewe unatengeneza pombe, ati usomeshe mtoto, niletee wewe mtoto nikusomeshe, wachana na pombe. Na nikasema wagemaji wote watengeneze makundi, na hiyo makundi ninawapatia pesa ya kufanya biashara mbadala.